Familia moro ma Machakos manyo ratich nyargi ma japuonjre mbalariany ma Mount Kenya mane giyudo ka onegi e ode. Wuon mosenindo, Boniface Musembi, wacho ni noyudo simu tich adek kuom joma ok ong'ere ka gidwaro ni oornegi siling 20,000 mondo giwe thuolo nyare. Owacho ni ne gioro pesani kendo ringo dhi goyo lipot ka obila ma Thika, kata kamano ne ok gimiye peka. Owacho ni kane odhi manyo nyare e kuma osome, noyudo ringre nyare. Giseyo obila kuom koso kawo ondamo moreto mar reso ngima nyargi. Tulichukua hatua ya kufunja hiyo kiburi, hiyo padlock. Tulinunua hacksaw kwa majirani, walikuwa na hardware hapo, tukakuja tukakata, kukata tukafungua mlango. Kufungua mlango tulishangaa kupata mwili wa mtoto wangu tayari ameshahanga, na vile ilikuwa hali vile nilipotazama na macho yangu ni kama aliuawa. Kidogo wakanitumia message, not message but wakanitumia picha, nikaangalia kwa WhatsApp. Kuangalia kwa WhatsApp nikaona damu inatoka kwa mapua, na nikiangalia ameshajiuma kwa ulimi. Ukiona mtu amejiuma kwa ulimi, hapo kuna message, huyo mtu hayuko. So nikajiuliza, nikituma hii pesa na huyu mtoto ni kama nikiangalia hayuko, ameshaaga. Nikasema mimi situmi pesa. So jamaa akaendelea kutuma message. Sasa usipotuma pesa tutamuua, usipotuma pesa tutamuua. Nikamwambia wewe already nikiangalia naona hii kazi umeshamaliza. So hata ukiendelea kunitumia message hakuna pesa ninatuma. According to the doctor, she had bleeding in the uterus, which was caused by abruptio placenta, which the placenta, they say it detached itself. So what caused that is yet what we need the DCI and the police to continue the investigation to find out what might have caused that. Because according to the doctor, that is what caused the death.